Kamachielo bende mantiere kar kae nitie weche mag loso lai mag somo mondo mi olure kod dwaro mar chiro masani kata market mantiere. Bende nyalo wacho ni adier programs ma bedo offered e universities sani kwarango rate mar unemployment mantiere e piny Kenya kata nok mag tije. Bende nyalo wacho ni programs gin moko manyalo miyo japuonjre ka owuok to nigi thuolo mar loso tije mamoko koso oyud thuolo mano mar loso tiche no wuon kata ondikre no wuon kar loso ne jok moko tije. Erokamano Cleopas. Anyalo wacho ni ng'enyne chenro kata somo ma wan go mbalariany gidonjore gi gigo ma jotich dwarore e tich kata dwarore e ohala gi wuon. Lakini nitie moko ma bende aseyo nikech seche moko iyudo ka mano en gima waseneno miyudo ka department moro nyalo neno ni wan gi jok manosomo gini koro kata gini nosewuok e chiro to pod nyaka gilos magi program cha nikech gibiro timo ang'o ka gigole. Koro gikaelago bende iyudo ni miyo seche moko mbalariany puonjo gimoro ma ok odonjore, lakini king'iyo chenro moketnwa gi duol matayo university miluongo ni Commission for University Education, idwaro ni kata ka en degree bang' higni 4 onego ing'iye kendo, onego hike kendo kaluwore gi rieko to kod gigo ma osebedo ka dhi nyime kuma onego bed ni nyithindo gi tiye mondo imedo piagogi, imedo piagi bang' higa 4 ka 4. Koro seche moko bende iyudo mbalariany nyalo bedo ma ka ok obedo ka timo gigi ka dwarre, lakini ng'enygi to iyudo ka mbalariany timo mano nikech duol ma ochung' ne university bende cheko ni to watimo kaka onego bed ni watimo. To sana ing'e ni gima nyalo jiwo ni mbalariany onego bed ni bedo gi ogirimiti gi kuonde tich kendo kuonde lony moko to kod kuonde ohala. Mane kaka giyudo rieko to kendo giyudo paro ma gidhigo nyime. Kiyiena achiwa ranyisi moro ka ni sani waiko somo mar nursing to iyudo ka pinje molony tinde gitimo gimoro iluongo ni tele medicine ma watiyo gi yor mbui to kod yore masani mar chiwo tich o chiwo kony mar nursing no. Koro mage gik ma koro wamede iye kanyo. Dong ineno kaka nyithiwa sani dhi oko sana area mar nursing no. En ang'o ma timore Amerika ma nyathini kosomo ka to miyo nyalo dhi timo tijno to kata ka en Kenya waka en ang'o, en chumbi mane mwanya mede momiyo nyathini kodonjo industry kata kodonjo kuma onego bed otiye to iyudo kodonjore kendo iyudo kokelo paro manyien nikech jomo ndike monego bed ni kelo paro manyien mamiyo ji dhi nyime. Koro anya wacho ni mano nitie oketnwa kiwango monego watim, koro jomoko time, maybe jomoko pok ochopo matin. To bende woni kembe gi